Mbaka moro machiko umobrogo gi seneta bende ni kweth mar Azimio la Umoja orwako paro mar jatend piny Kenya William Ruto mar chuoga put moyiedhi mar nono gik moko manotimore tarik 15 dwe mar 8 higa mokalo e kinde lando duoko mag yiero mar tend piny Kenya e kanyo mar Bomas of Kenya. Mabiro ni e kinde ma jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni ma en achiel kuom jokanyo mag Azimio yango ni giseyudo nonro ni ogai mar Azimio la Umoja men Raila Odinga ne oyudo loch e yiero maduong' mokalo. Chris Owino miwa ler mar wachni. Dweche 6 bang' yiero maduong' mokalo, kweth mar Azimio oyango ni gin kod nonro manyiso ni ogai margi Raila Odinga ne obedo jaloch e yiero maduong' mar tend piny tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo. Magi weche mane owach kod jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni ma bende en achiel kuom jokanyo mag Azimio e romo mare kod jofwamb weche e buore Nairobi. We in Azimio have maintained that the results that were announced by Chebukati did not reflect the will of Kenyans. We have maintained that there was manipulation, there was leaking, and what was eventually presented to Kenyans and produced the name of Samoei Ruto was far from the truth. Magi timore kinde ma kweth machielo mar Azimio orwako paro ma jatend piny William Ruto mar chuoga put moyiedhi mar nono gigo mane otimore karomo mar Bomas of Kenya chieng' lando duoko ma yiero mar tend piny tarik 15 dwe mar 8 higa mokalo. The formation of that commission of inquiry, because we support that. We also have a lot of questions about the happenings prior to the announcement of the results. We know what Chebukati did. We also have some evidence that we would want to present, but we can't present it in such an informal setting. We want to be able to present it before a commission of inquiry or investigative authorities that can actually do something about it. And, finally, we hope that the president himself will appear before that public commission of inquiry to present whatever evidence that he has, as he was speaking about those things yesterday. I think the best thing that the president can do, instead of putting the country into an electioneering mood on a daily basis, is for him to move and establish a commission of inquiry. Let us inquire on what happened during the election process, and we can even date it back to the last election. People are glorifying Chebukati as if he's a saint, and we know he is not. We know the kind of things that he's capable of doing or that he has been able to do. And now all these things will come out to light. What we know is that Kenyans, had a different view on the way the election was going to go. Jomano wange kanisa wadangi ni jomage mano wango jogo mondo tuegi. Jomano negi wadangi ni jomage mano negi. Jomano timo gino mondo tuegi. Poya kanyo jomano nego Musando mondo tue. Jomano nego bebi pendo gijo Kenya manotho bendo tue. Kwaya kanyo kokwa chopo kumwantieni. Odogo kendo explain wani ang'o momiyo no defend Chebukati kabisa. To jomothoka to kongi wechegi. Family gi poko penjo kata ni dhiga nade kaka jatend jopiny. Mabiro ndalo achiel kende tok jatend piny Dr. William Ruto e nyasi mar goyo oriti ne jakom ma IEBC Wafula Chebukati owacho ni nitiere chenro mar lal kod ngima Wafula Chebukati poni ne ok oyie mar loko duoko mag yiero mar tend piny kaka moko kuom jodito e piny owacho mokalo ne dwaro. We also know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him so that the commission would be paralyzed, or a compliant commissioner take over and subvert the people's sovereignty. It was a hard, cold, and lonely time. The threats were dire. The promised rewards very lavish, and the pressure relentless. Kata kamano, weche jatend piny kod Azimio ewi yiero gi pod onge korgi kandalo ariyo gi osedhienyore ni en bawo wach koni kod kocha. E kinde nyasi mar goyo ne oriti, Wafula Chebukati ne okwa jatend piny mondo chuga put moyiedhi mar nono gigo mane otimore Bomas of Kenya chieng' lando duoko mag yiero mar tend piny kaka yo mar tieko wang' teko kaachiel gi kelo lokruok e weche mag yiero. Kweth mar Azimio kata kamano singo mar biro golo ler mathoth ewi kaka ne okwalo mbulu mag Raila Odinga e yiero mokalo ka Raila oseduogo e pacho kae kowuok e piny Afrika ma milambo. A comprehensive
statement will be issued by our party leader and the others that you have already seen with us in Azimio. And I ask that you take time also, go through the report. We will summarize it for you. But this is a very sad moment for us as a country. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadonga ni